Nyakora moge yuang en chenro mar mbako romo bang' ka ji osemiel chieng' ni maswag law ose mana timo timbe moko ma ok watim gi pile ka pile chenro ni mar upiny kod mbako romo en mana chieng' tich abich wawacho mana ni easy friday mana odiochieng' moro mabeda beda mos to wakele ni mana mos sama wachame mana mos wachamo mana ngolo maliet gi mix moko mar liet liet mwang'e ni nyime ka idhi mana yudo kanyo kochako pado manyien mano bang' chenro ni mar mbaka romo ka sani wachako gi chal mar fwambo kama wada miyo pek okinyi ma kawuono gigo matimore e county bang' somo mar budget mar higa 2022 mano otimo odiochieng' manyoro kod mano ma en jatend migawo mochung' ne weche omenda pacho kamano Ukur Yatani. Kata kamano wang'iane wach mantiere e county ma Migori. County ma Migori thuond weche mantie e county ma Migori wacho ni idhi yaw nitie nyasi mar yawo ayanga muma ma ondiki kod dhok mar Jokuria. Mano timore e county ma Migori. Kama intie kanyo be in gi muma mondike dhou. Be isena muma mondiki dholuo. Mage mbaka moko mwadhi neno kanye county ma Migori e gwenge ma Kuria kama mago timore. Kama chielo bende wadarango matimore e county ma Homa Bay. Kama ne jopiny pod rito winjo ni ODM dhi chiwo tiko ma Nyalodia ne jood bura koso ne jok mage bang' mano ma welo ma dhi timore tarik 14 dweni mar 4. Girito duoko makamano bura mano timore odiochieng' manyoro kendo girito neno ripode machalo koda mano. Mano mosedonjo nitiere kar chung' od bura mopogore opogore e county ma Homa Bay, mano Kasipul, Kabondo Kasipul. Report machopo nyaka sani en ni jochung' duto mane nitie kacha gintiere kanyo kendo wach mantiere ni gidhi siro jal madhi yombo welo madhi timore mano chieng' tarik 14 dwe mar 4 dwe ma wantieni mano juma mana mwachomo nyime kae. Wach makamano dhi bedo nade? Mago dhi biro achiel kachiel bende e weche manyien madhi biro e kinde ma biro nyime kanyo. Weche manyien mag iluongo ni mago mag migago kachiel kagi kacha ng'ichwelo kod mano maro imore. Nitie gik mathoth matimore kendo wangi e county ma Siaya ne wawinjo ywak maru kendo Joja Molo bende bomiyowa mana ler e gigo mosebedo ka timore e alwora mano mar Siaya County. Gimosebedo ka timore e Siaya County kaka Joja Molo bende lero en mana ni gavana ma Siaya mano Cornel Rasanga odhi yawo gige dongruok mopogore opogore sub county magem kaeto bang' mano odhi kalo kanyo kama wacho ni Siaya Widows in leadership bende dhi chopo kacha kendo gidhi bedo gi twak e county ma Siaya mano kar chung' od bura no magem kama gavana ma Siaya dhi chopo. Report makamano wadhi yudo okinyi makawuono kendo report makamano wadhi omunige kendo kawuok e county ma Kisumo bende nitie jogo man gi paro mopogore opogore e wi budget mane olandi odiochieng' manyoro kendo wadhi yudo paro makamago kowuok kuom jofwambo magwa mantie county ma Kisumo mano Millicent Adhiambo madhi konwa report machalo koda mano. Waringo kendo wadonjo nyaka e mbui mar Citizen Digital kama wadaneno kanyo ni en ang'o matimore. Nyakwara Mogi Juang bing'e ni nyalo yudo chenro ni mar upiny mar mbaka romo moramora mar Ramogi TV e mbui mar Citizen Digital. Inyalo yude nade? Gima timore kanyo idhi mana Google Play Store kata App Store ka itiyo gi iOS kata kija Android dhi mana Google Play Store kanyo tidhi yudo Citizen Digital App. Kanyo idhi download app no mar Citizen Digital App ka itibire kidieny mar live. Kidieny mar live ni kibire tidhi nene kanyo e yo moro makare kendo idhi yiero mano ka wantiere kanyo live. Kidiye tidhi neno kanyo TV te mantiere Royal Media Services kae. Kanyo wantiere gi Citizen Extra, wanti kanyo gi mano ma Citizen TV, wantiere gi Noro kachiel kod Ramogi. Kida mana neno gima timore Citizen Digital kanyo kidiyo Ramogi ni kidiye tinene kama tidhi neno mana kaka chenro wabiro ni achiel kachiel. Gima timore sani en gima timore Ramogi TV. Mane gi omiyo kinena kanyo. To ko keta kama minena ma en mana chal mar fwambo. Nyakwara Mogi Juang donj mane Citizen Digital App kanyo iyud chenro ni kaka biro ni achiel kachiel. Wach machielo mwada miyo pek okinyi masani kwa wuok kanyo kaka inyalo yudo Citizen Digital App mari wada mana duogo mondo warangi kaka chenro makamago dhi. En ang'o matimore e kindegi motelo ne mano odong'o mano odiochienge machuok to wachopo yiero maduong' madhi timore higa ni dwe mar 8 mano tarik 9. Nitie wach ma ogai mar ANC
mantiere kar kanyo koda mana neno gino ma osebedo ka timore e alworawa. Openjre kanyo ni en ang'o miyo nitiere mauta e pinyno ma Uganda to pinywa mar Kenya kae wan gi nok mar mauta. Owacho ni mano kik bedi ni e gima keto pinywa mar Kenya onge mauta ni nikech wawacho ni nitiere lweny madhi nyime pinyno mar Russia koda Ukraine mokelo weche machalo koda mano. Wang'eyo ni gima pod owacho mana e wang' jowi marwa mar mano Citizen Digital App, mano gima timore kanyo, kendo kodhi nyime owacho mana ni gik madhi kanyo onego bed ni timbe madhi nyime kanyo gin gigo ma timore e alworawa, kendo ne oloso ka oromo gi jotelo mopogore opogore e kaunti ma Nairobi ka moting'o gwenge mar Ruaraka, Roysambu kaachiel kod mano ma Mathare, mago kar chung' od bura mopogore opogore kama omiyo elere weche machalo koda magi. Wach mantiere kwethno mar Kenya Kwanza osebedo ka seyo ahinya mokalo gigo ma piny owacho masani timo kotenore koda nok mar mauta. Sani wang'e bende wan gi nok mar chak e pacho kae, kendo wakia nang'o madhi bedo manok e kinde mabiro ka. Onyalo bedo kata nok mar pi, onyalo bedo kata nok mar yedhe. Walemo mondo sirikal gi jogo duto mantie kanyo, piny owacho marwa mar Kenya omed keto mise motegno e weche moro amora ma wadwaro kaka oganda. Yud siganano achiel kachiel e Citizen Digital. Kendo kamane kaka giketo wacho ni osiptal madhi bedo gi otendni madirom 105, kendo mano bedo fungruok makare en osiptal mane kidieny mar level 4, mano koro chiegni gi level 5 kanyo, manyiso ni en e rang'iny mamalo. Odhi konyo nyaka jogo mawuok, iwacho ni jogo ma omaki, jogo mosebedo gi achiedhnade mag arita kwe, jogo mosedo hinyruok mopogore opogore gidhi chopo kanyo. En mor ahinya e pinywa mar Kenya. Warangane budget mar pinywa mar mano mamalo kanyo, mano mar Citizen Digital. Iwacho kanyo ni budget mano somo odiochieng' manyoro, Aden Duale ma en jaod bura ma Garissa Town, koro wacho ni en tok chik mana mondo mi okale kata mondo mi osome. Jogi osebedo gi piny ka ok giyie kata ka ok girwako budget mane osomo odiochieng' manyoro. Wachre ni mano kwethno mar jalup jatend piny Kenya William Ruto, kendo ne gichiwo ng'ur margi mopogore opogore kaka Mbuthia Bashir kono wa Citizen Digital kar kanyo. Owacho ni ati gima kamano motimore, owacho ni nitiere omuom ma osebedo ka ok tigo e yo moro makare e migepe mopogore opogore pacho kae, kendo mana kaka okete nitiere gima timore e alworawa. Kendo owacho kanyo ni nitie omuom osebedo ka wuok ka jogo mantiere e od bura ok okadhogi. Okiana diergo ni kure, wan gi jolony mang' miyo watwak matut e wach machalo koda mae. Jotelo manyaka sani koro wacho ni budget ma kama mano okal e tok chik. Gin gi paro mane mopogore kata gineno ngima jo Kenya ni chopo kanye. Jotelo mamoko bende mano chwalo ng'ur margi odiochieng' manyoro bang' ka nosesom budget ma kamano kod Ukur Yatani men jatend migawo mar omenda pacho kae od bura mamalo. Ne owacho ni mano moting'o Ndindi Nyoro kane oloso ne wacho mana ni nyaka sani gino ma ne gigeto winjo ni jatend piny Kenya otimo kata osomo, owacho mana ni en gimoro makare monego bed ni itimo, kendo en gi ng'ur mage, kendo wacho ni jatend piny Kenya onego bed ni rango kaka budget ma kamae, rango kaka japiny yudo resruok. Mane twak okinyi ma kawuono bende e chenro mar mbaka oromo kete mana ka wadonje weche mag entertainment nikech en odiochieng' mar waluonge mana ni en chieng' swag lao. To da mana ng'eyo weche moko manyamiyo wabed gi mor e ngimawa. Wachako gi piny libamba ma Tanzania, mano mantie ka. Owacho mana kanyo ni ati you are my first and end. Hey, wasoma ne wawinje kaka entiere kanyo. Wada mana winje, you are my first and end. Diamond tells new lover. Wadani koro ka wang'ia key terms, keywords ma otigo alafu wang'i kaka gidonje sentence achiel. Mokwongo, you are my first. Kanyo nitie makosa ma otimore, ma ok mokwongo. Mano makosa. Kada bede kala marakwar, da luore ta wacho ni kae nitiere gimoro ma ok iwacho nwa. My end kae ka chalo ka gima pod en continuous. En gimoro ma pod dhi nyime. Akia ni biwinja, wacho ni first and end. Noti marush moro ma bende nokele belo e chenro mar mbak ndalo. Kae to ka wan gi Diamond. Diamond gi new lover pod nitiere sentence achiel. Nyakwara moge joang gini thagowa inga. Diamond gi new lover. Koro wawinja ne kaka sigana ntie ka. Sigana mantie kae koro wada mana mondo mi warange yo makare. Diamond noketo ahinya pichni mekgi maga arus kata mano tim mana mosk. Be kata no okete joma nie mbui, jok mane kanyo to gimano ndiki. Owacho ni dem tasubiri singa.
mano koro kaka nowache kanyo ka en kanyo kachiel kod nyadendi cha manugu ni Zuchu. Jogi nowacho mana ni gima notimore kacha en mana weche magera, kendo ka gin kanyo en geno margi ni e kindegi ka gintiere e kinde mag Ramadan en geno mare ni odhi keto jahera mare kuma kare. Magi weche matimore e piny mar Tanzania. Ada wacho kanyo ni ka anayekupenda pendana naye. Diamond wacho kama kumpata anayekupenda ni jambo moja, ila kumpata atakaye kuelewa na kukupa unachotaka ni jambo lingine kabisa. Anataka nini? Mane pejo odwara ngo. Mane kaka owache kanya kwa Ramuga Jwang inyama na neno piny ka mano Instagram mare kaka nokete oketo mana kanyo kaka ne weche chal kinene maboro chalo giming'eyo inene to bok inene. Magi kaka weche hera gin inene kawuono to kiny onge. Mano ne wasetieko koro wadonjo nyaka e mbui wa mar Twitter. Mbui mar Twitter wantie kanyo gigo matimore mag budget. Nyoro ne uneno jal moro manuting' obela oting'e tinga kodhi. Wane ane sigana mano kete Citizen Digital e video man kae. Wane ane kaka ne weche go chal. Weka kwa lori mbele kule. Kineno mana kaka oting'e nitiere ng'ur mobedo go jogo oting'e tinga kanyo mane wacho ni opudhi apudha kama ibete kanyo to goli agola ng'wech kiwuok kidhi kocha. Jogo makero ne ratiro mar oganda oseloso kendo wacho ni gima kamano ok en gimoro makare. Mane ja Kenya mano dhi mana kacha mana mondo mi owachi kaka ngima osebedo ni ngima obedo matek e yo machalo nade. Sigana machalo koda mano ne omaka achiel kod jofama magwa mag Royal Media Services kae kendo kaka ineno isoe kanyo e gari machielo mar obila kendo itere tesendo obila ageno ni itere kata tesendo obila mono mar Central ma Nairobi kae odiochieng' manyoro. Jal ma kamano ne ntiere apaya no mara Parliament Road mano kama ne ntiere kochomo korito neno kata jatend migawo mara omenda pacho ka Ukuri Yatani kadhi somo budget mar higa mar 2022-23 ne oting'e kamano kendo jogo ne okomora ahinya gino mane otimo mar dhi chung' kacha kendo ng'anyo kowacho ni ngima osebedo matek kendo nengo mar ngima oseidho. Gima kamano mano timo obila mano korwako kata uniform lewni mag obila monyalo ng'igigo makata bende jok moko ne kia ni mag obila ka opogore ni ne girwako lewni machalo koda mano. Kaka machielo bende wada mana rango gin gik mage mano timore piny kanyo. Gik mano timore piny mar sigana ni Nyakwa Ramogi Jwang binya bedo gi siling 5 moro e ofuki inya yudo security machalo nade kin gi bilion 5 kata trilion 3 we wang'iyane kaka ne oting'e. Gimane mano timore wada mana neno kaka ne otugo kaito wayawa ne koro wane ane kaka no chal. Mano sigana mane nitie kanyo bende Citizen Digital app kanyo bende ne wakete mano ne achiel kachiel ka nitiere Arambe Avenue kendo mane kaka ne oting'e ne oting' jatend migawo e gari mineno kanyo no mane sudo kode koting'o trilion ma jo Kenya madirom 3.3 mane osomo odiochieng' manyoro. Nyakwa Ramogi Jwang ji nowacho kanyo ni mano gope ma jo Kenya nigo ema ng'ato kowo kamano gi obila. Wach malich ahinya. Nyakwa Ramogi Jwang watieko gi wach machielo mar jamiji nyiero e mbui miluongo ni Kendrick Mulamwa koro oketelela kendo keto kacha WhatsApp ne status noketo kanyo noketo kacha Instagram post mare to koro gima wachre kaka ondike mana gi jalni Mulamwa koro owacho ni koro gik moko otimore yo makare. Wada chako gi mokwongo ni wang'iyane kaka no wache ondike kanyo kaka jaherane ang'wa wuog mana kanyo mang'wech nitiere gimoko mondik kendo bathe kanyo mang'wa sudi to wach mowacho ni jaherane mano Carol Soni ne oyudo ka nitiere gi winjruok mar osiep mar hera gi jal moro mantie gwenge ma Kikuyu mantiere buore Nairobi ka kendo gima nowacho mano nomiyo achiel kuom gik ma kamago omiyo ok gidhi nyime kod hera margi mane gintiere go. Mano nitiere kar kanyo
wada mana neno machielo bende mantie kanyo. Wacho noyudo video mopogore opogore ka gintiere kumoro achiel ka gitimo weche ma joma oherore timo. Moko wanya wache wang' jowi sani nikech sa podi. To ka doyud thuolo e thum dag mor anga mi Lind Ramogi kata Ramogi Night mana mondo mi okelnwe twak machalo koda mae sama kama ok oyienwa. Mana kamano bende wada mana rango kama chielo kendo mane Sony to mane Mulamwa mana kaka gintiere kanyo. Wacho mana ni mano osetimore kuom higa achiel. Nopenje ka en gi paro moro ma kare kata kodalo mana tieko kata mondo mi olor chenro margi mar hera. Ne mana contract moro mane gin go matin. Koro wacho ni ochopo kinde ma koro wadonjo mana kar kanyo mana mondo mi watieki chenro makama. No penje ni bise bedo gi good mental health. No wacho ni poko bedo go kuom higa achiel. Weche hera nyalo miyo gik makamagi timre kuomi. Wada mana dok chien kendo wadonje kidienjno mara mbaka oromo. Nyakwara Mogi Ojwang', inyalo bedo gi dang'ni mar paro, inyalo bedo gi jaherani, unyalo kethoru kawuono, kiny pod un gi thuolo machielo. Med mana here, to ka weche okethore mana kaka ne ukete mbui, bende nitie moko ma unyalo keto mana oko nikech gik ma ji wache mbui kanyo samoro be ok gin gik moko minyalo wacho ni gin gigo manyalo moro jok mamoko bende. Med bedo mana gi chuny ma okwe kinde ma gigi te timore, tibed mana gi horuok e gigi duto. Nyinga Cleophas Oluoch chenro en mar chal mar fwambo e kidieny mar mbaka oromo. Mabiro en koro twak. When it comes to school movies,